achiel kuom gigo mabende ji kale e udi kama ji dake kalure ni koso tich, koso pesa kaka ng'ama dichuo nyalo bedo kod ichwang mitim gino masiche moko ok ni gomb mar mondo mitim. Weche mag nok mar pesa ere kaka inyalo konya kata bedo ni piny to tek sani to kaka ng'ama dichuo seche moko intiere kod familia nyaka i provide negi kata nyaka imigi mahitaji margi. Ka ng'ama dichuo winjo ni onge pesa, ang'o monyalo timo mar mondo mi kik iye wang' ahinya motim maundu mar nek masiche moko ok ochano kata notim? Dr. Manya. Mano Joyce, penjo matek. Pesa, jokama pesa tim pile. Kata jok mineno ni kodego, omera jogo ywak. Itineno ni gin gi pesa, to jogo ywak sa. Wang'isie, ngima to ridore mana ng'eyo. To ja kizungu moro nowacho niya, cut your coat according to your size. Ng'at madwa ni odag ngima mamalo, to yuto ni piny. Omera ng'at nigi chandruok, omera ng'at nigi gwandruok, ng'at nigi frustration, ng'at nigi depression, omera shida ng'eny ka. Awacho niya, pesa kata thin, ji pod nyalo dak. Ngima nyaka dhi mbele. Ang'o ma onego bed ni watimo? Watim gima iluongo ni financial planning. Financial planning en niya, yuto na ang'e ni yuto na romo kama. To mahitaji na bed dwarore kama. To ang'o ma important kata urgent? Ing'eni mokwongo, kinya yudo chiemo, kinya yudo kama ininde, kinya yudo law mirwako e dendi. Bing'eni modongo iluongo ni luxury. Modongo iluongo ni luxury. Gima inyowa Joyce, kata gima seche moko inyo minewa, kata joma nyiri. Iyudo ni nyako nitie peer pressure, odwa no compare herself gi another person. Odwa ni law mang'e ng'ato ng'iewo cha. Sani koro wachomo Christmas, omera chuo koro ni matek. Adoro nanga Christmas, adoro woche Christmas. To gima gikiania, ka January romo, japuonj, head teacher, principal, biro oro nyathini ni dogi om fee. Mae gima ji okia. Nitie ngima manyaka koro kit ngima manyaka koro waloki. Ka wadwa ni wadhi mbele, nitie kit ngima manyaka koro wadagi. Gimoro ni idwa dak ngima mihero cha, omera machato koro onge, machato koro vocabulary. Gima timore niya, kit nonro ber matut mar odi ni mondo mi utim kama ubu dwaro pesa ni. To pesa ni wuok. Tawacho niya, unemployment aneno ka janeno moro wacho ni koso tich bende is part and parcel. Yes, wanyalo yie. To penji niya, dang' ibed ot ni tich onge. Dongite matema. Jua kali kacha, iyudo smokini moro nyause barabara kacha, nikech adieri tiji ofis to kawuono. Makata an tiji ofis go, awinja. Yani nyaka wuog oko mondo create unemployment. To creating employment ni tirenia, kayudo mjengo kacha, anyalo bi, ayudo siling achiel moro, ayudo 500. To 500 ni, anyalo chamo matin, tang'iyo ni to 500 ni, ere kaka anyalo timo ang'owa, anyalo chako bende gimoro matin, kata investment mo matin, manyalo miya kata ma siling 50 odiochieng' kodhi kata siling 20 odiochieng'. Ka waonge mentality mar production, ni consumer mentality, yani ayud tacham, pod wadhi bedo gi tabu e ot ka, nikech pesa to bi rom. Koro dichwo gi dhako, jogi nyaka bed piny te, ma winjre niya, wadwa timo na, mahitaji wa kama, wadwa yudo pesa nang'o. Kik dhako par ni in gi pesa, titamori golo. Asto, gwandruok chako wuok ka, matho chako wuoge. Joyce. To bende nitiere joneno